Jago moro ma jaigni 67 owito ngimane bang' jomoko ma ok ong'e chadhe gi ojalo e gweng' ma Bohindi e kaunti ma Lamu. Jagono ma oyangore kaka Mzee Mwaro nonegi e kinde mane en e puothe ka orito oduma mane ni e puodho. Jogweng' makono wacho ni jagono osedak e alworano kuom higni 15 to kuom kindeno te pok gineno ka obedo gi tungni moro amora e familia mare. Ka koro gidwaro mondo obila otim nonro e wi monj ma osebedo ka timore e gwengego. Lakini serikali ya kaunti imejaribu. Nilipoenda hapo nilimwona mzee tayari, yani ametoka hapa kumepasuka hapa. Sasa nikaona damu yake, nikashtuka sana, nikatoka mbio nikaenda kumuita mzee mwingine pale aje naye aje amwangalie. Kwa hivyo mimi nikiwa kama mwanafamilia, ni ombi langu kwa asasi za usalama, labda na vitengo vinavyohusika na mambo ya haki, zikaweze kuangalizia jambo hili ili haki ya ndugu yangu Julius Baya hatimaye ikaweze kujulikana. Mimi naambia serikali iwe na juhudi zaidi mpaka nijue bwanangu